Amosi jahera mar chenro mar Penj Laktar kamora mora ma intiere, ageno ni riyo maber machiegni e chenro ma kawuono mabiro tayi iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wantiere boma maduong' ma Kisumo kendo daktari wa osechopo e studio, adwa na kawie thuolo ni mondo mi arwake. Onyiswa nyinge, en wuod kanye to en laktar molonye weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, ago erokamano kendo kuom chenro ni mar Penj Laktar. An gi nyinga iluonga ni Dr. Mamondai. Wuok Siaya County, gweng' ma Kapiyo manontie Isakwa Bondo. Kisumo kae alonye thieth mar bero kata surgery, to athietho e osuptal mar Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kata midendo ni Russia. Erokamano. Erokamano ahinya daktari, kendo amor mar bedo kodi e chenro ma kawuono. Daktari, kawuono adwa ni mondo mi wang'iye fuon mar luedo mabende thoth ne pok wawuoye ahinya. Luedo. Wadwani mondo mang'e ne chandruoge kata hinyruok ma luedo nyalo bedo godo, to kapok wadhi matut ahinya, dwaher mondo mang'e ne ni luedo kaka ng'ato nyalo ng'iye kama en mana lith luedo, en mana ng'ut luedo, en mana i luedo, koso luedo ni oting'o ang'o kopogore kod ma waneno ni. Kawuono adwani waketi maino kuom luedo machiegni. Erokamano Ruth, kwachako ni luedo ka ng'ato ng'iyo lwete kaka iwacho, onyalo neno ni en mana gi lith lwete, kata en mana gi luedo kata wantiere kod ng'ut luedo, i luedo, tok luedo, lith luedo, wan kod kogno e luedo. To inyalo paro ni en mana kuma samoro ji ok kaw paro mang'eny ni luedo ni gang'o. Luedo mokwongo nigi choke, to kuom fuondi mantie i dhano, luedo man gi choke mang'eny mohew fundi mora mora. Nwach luedo kae nigi choke madhi 34 34 bones moringo ei luedo. Gimomiyo luedo en kata fuoni kata en kumoro ma nigi kido kata gima madwarre mokalo kata gima longo ni important, en tich ma luedo timo. Luedo emi chiemogo, luedo emi ndikogo, luedo emi mosogo ng'ato, luedo ema itimogo gik moko mang'eny kabisa. Luedo emi purogo, luedo emi itiyogo do kompyuta, luedo emi iluokogo nyathi, tiende ni tije luedo thoth mok nyal kata kwan. Maka lweti ohinyore, obed en lith lweti, obed en mbele kata chien, toke kata mbele, obed en ng'ute, en gima kosotimre to nitie gima koro ok inyal timo manyocha itimo. Koro momiyo kawuono wadwa ni owuoye e luedo. To kwachako gi kido mar luedo kata wachako gi anatomy mar luedo, to waneno ni luedo mokwongo kaka nawacho ni en gi choke. Mano mana 34. Mano mana ranyisi mag chokego, lakini chokego ng'eny. Nitiere mong'injore matindo mopogore gi ma. Nwach lith lweti achiel kende nigi choke 3. Koa malo nyaka e ng'ut kuma lweti nitie. Mano wanyalo neno. 3. Koa kanyo nyaka kae koro gin 2. Koro king'iyo lith lweti achiel kende nigi choke 5 madongo kapok gichako chope ng'ute. Koro kigoyo kwano tisechopo ga 25 kapok gichako, mano mana lith lweti. To koro kidhi e luedo maduong' kata moluongo ni thumb, en tiluodo ni en gi 2. Kuma niwach en kende momiyo inyalo tiyo kode e lith lwedo mokogo. Aya, mar 2 kibiro to koro nitie koro ei luedo kata kuma luongo ni the hand. Chuny luedo ka. Tiyido ni kae nitie kendo choke 9. Nitie ni man malo 5 asto 4 mantie piny. Koro magi te miyo luedo koro nyalo timo tich ma koro dwarore, obed ndiko, obed luoko, obed riembo, obed tiyo gi kompyuta. Mano choke makonyo mondo koro luedo nyalo sudo gi okang' mopogore. Mar 2, luedo bende nigi ring'o kata gima luongo ni muscles. To gimomiyo luedo kendo bedo koro gima koro wageno kata wang'iyo ahinya ni muscles kata ring'o mawuok e luedo ok gichak mana e luedo kende. Moko chako e obong'ni, e elbow. Ma kitimo kata lweti ni idiyo kama, tin winjo ka obong'ni kae kata elbow, winjo ka nitie ring'o moro matimang'o maringo. Akia ni inyalo timo kama, ibiro winjo ka
kamae iwinjo ka nitie ring'o moro ka maringo. Inyalo winje nyaka e badi. E badi. Bong badi ka e elbow. Meaning nitie ring'o ma wuok ka to dhi nyaka e lweti. E chuny lwedo. To dhi nyaka e lith lweti ka giwuok e elbow. Nitie moko ma wuok e ng'ut to dhi nyaka e lith lwedo. Koro momiyo inyalo timo kata inyalo mako gimoro motegno ahinya. Kowuok e ring'o koro wan gi ler kata gimoluongo ni blood vessels. E lwedo kae nitie ler ariyo madongo. Nitie mwaluongo ni ulna ma samoro ene mochiwo kuom 80 kuom 100 mar remo. Emomiyo ng'ato samoro kotong' lwete to wadwa ni waring kode samoro e theater mondo waduog lerno mondo remo ma onego bed ni ringono kik timang'o kik we ringo nwach remo kowe ringo to koro lwedo tho. Emomiyo samoro lwedo jok ma biro Russia watero gi tuoche mag lwedo kata gi injuries mag lwedo watero gi e theater piyo piyo. Mar ariyo nitie ler moro iluongo ni radial artery. Ento ogolo 20 kuom 100 kuom ng'eny ji, lakini nitie jok moko ma ene magolo kendo mang'eny moingo the ulnar artery. Koro mano ler. Aso koro nitie leche. E lwedo ka gimoro ma lwedo timo ma kuonde moko mag del ok tim en gima iluongo ni fine touch kata mulruok kuom thuolo ma rep. En gima inyalo timo, inyalo kawo sindan tikete kind lweti. Ok inyal keto sindan e kind dhogi mayot mondo tiyogo kamoro. Kata ndiko. Kata mako gimoro gi lweti mondo idi matek mondo iting'e. Ok inyal ting'o gi kumoro amora mopogre gi. Nitie joma nyalo ting'o gi tiendgi lakini ok oyot moloyo kaka itiyo gang'o gi lweti. Mondo mano timore nitie leche ma onego bed ni wuok koa e obwongo nyaka e lwedo. Koro e kindego gik moko 3 kata gik moko 4 mwawachogo ema nitie lwedo sama lwedo ohinyore kata sama in gi miluongo ni hand injury gik moko 4 go nyalo timang'o nyalo hinyore gi te. Obedo en chogo, samoro chogo nyalo tur kata nyalo hinyore. Obed en ring'o, to ring'o obiro gi gimiluongo ni tendons, lith ring'o ma miyo koro inyalo miyo lweti sudo. Mar adek en ler mar tero remo to golo remo kowuok e lwedo. To mar 4 en leche mamiyo inyalo winjo ka ng'ato muli kata inyalo winjo rem kata inyalo kapono kata kimulo mach inyalo winjo ni mach rewi. Ma ka in gi shida ma koro lweti ok ti kaka koro jok man gi tuoche machal gi tuo mar sukari ma lechegi ma lith lwetegi koro ok ti maber niwach sukari omedore to iyudo ka giwang' mayot niwach ok ginyal timang'o ok ginyal winjo rem. Erokamano. Mano en kaka lwedo chalo. Iwinjo ni lwedo kata lweti king'iyo kama inyalo nene ni otin to entiere kod choke mang'eny mokalo e dendi, choke 34, entiere kod leche, entiere kod ring'o, entiere gi fuoni mang'eny mopogore opogore. To nikech gigi duto te oket kanyakla emomiyo lwete ni nyalo tiyo tije magitiyono. To mana kaka daktari owacho ni nyaka irit dendi duto te yo maber nikech nitiere kata ler moro makapo nono ng'adore lwedo ka to nyalo kelo chandruok mapok nodwaro yudi. Daktari nikech waketo maino e hinyruok mag lwedo thothne mapok nodwaro yudi. Daktari nikech waketo maino e hinyruok mag lwedo thothne ji thoro ga bedo kod hinyruok mage e lwedo. Onyalo bedo e choke mag lwedo, onyalo bedo e leche, onyalo bedo e ring'o, onyalo bedo e fuoni mopogore opogore e lwedo nikech wado ni gitudore e yore mang'eny mokalo. Wachak gi choke. Ng'eny choke kata ng'eny tuoche kata ng'eny hinyruok mar lwedo mabiro e chogo biro ni wach accident. Masirni. Kata masirni. To masirni okochuno nyaka bed masirni mar ndara. Onyalo bedo ni en masira ng'ato ne ng'ado kata ng'ato ne tiyo gi kwer to kwero owuok kata gimoro owuok kata block moro ogoyo lwete to timang'o oyudo ka nitie kuma ohinyore. Mar ariyo nyalo bedo ni en masira mar ndara. Ng'ato oyudo ajali e apiko kata e gari opodho to yudo ka lith lwete kata ng'ut lwete otur. To ng'enyne samoro wan gi joma koro hikgi omedore joma dongo. Samoro kowuotho to kier to kokier kata dhano ka dhi kier
to ok dwa ni ogo wiye piny, to koro gimoketo ni oketo lwedo, osirore gi lwete. To kosirore gi lwete niwach koro choke gi samoro osebedo ma koro ok otegno kaka chon, tiyudo ka chogo tur, to otur ng'enyne e ng'ut ang'o? E ng'ut lwedo, kata luongo ni on the wrist. Koro mago chenro mar masirni manyalo yudo choke mantie e lwedo. To mayudo koro ring'o kata gimiluongo ni tendons opogore. To kwachako, nitie joma timo tije mang'eny, kata gisiko giting'o tije kaka joma timo mjengo, joma dhi e gym, joma timo kata msigo, joma tiyo gi kompyuta mang'eny ahinya, tiyudo ni ichako bedo gi gimiluongo ni strain kata muscle strain. To tendons go kwanyalo neno gi kaka gichal mana tonde, gichal mar rabuluni, gichal tonde. To samoro kitiyo gi gimoro mang'eny, tibido ka koro obedo gi gimiluongo ni strain, to otimang'o? Oteya kata oyiech. To koyiech kamano, koro ka ninyalo yudo ka jok moko ok nyal timo kama. Yudo ka samoro lwetgi obet abeta kamae, ok onyal timo kama, niwach koro tendon monego bed ni timo kamae makalo kae okethore. Koro mano nyalo timre ne tendons. Tie jok moko ma samoro ong'ado kata alot e ode, tiyudo ka ong'adre gi pala. To ko oneno mana ni samoro ong'ado mana ler mar remo, to samoro ong'ado tendon, niwach gin gi malo ka, to samoro be ong'ado nyaka leche. Koro oduogo wacho ni daktari, chakre nyocha ng'adra gi pala, to ok awinj kaka amulo lith lweta ni, ok awinj ka kata ka kete pi mang'ich, ok awinj ka pi ng'ich. Iyudo ni mano timang'o? Ohinyo ler, to samoro ohinyo leche, to ohinyo nyaka tendons makanyo. Koro mago e gima nyalo timre. Mar adek manyalo timre e leche moluongo ni nerves, e ng'ut lweti king'iyo gi ka nitie leche makalo kae madhi e lwedo, mamiyo lwedo timo kama Samoro ng'enyne joma timo secretarial courses, iyudo kata joma tiyo gi lwetgi mang'eny, iyudo ni kae niwach iluongo ni overuse kata tich mang'eny, kata joma tiyo gi simu, kaka sani tinde wang'iyo gi simu, ng'ato gi simbe ok inyal pogo, osiko en mana e simu. Iyudo ka leche man kanyo koro kuot. Nikech itiyo kodi ahinya. Niwach nitie msip moro mokalo, ineno ka nitie msip moro mokalo miluongo ni sheath, chal mana oumo mondo koro kik lwedo tuga ahinya. Koro ka itiyo koda ahinya to kuot, koro odiyo leche mantie piny, kata giluongo ni median nerve. To kisobedo kode, tiyudo ni koro ng'ato nigi rem mok rum, to kata lwedo ok onyal timo kama Koro mano nyalo timre ne leche, kata nyalo timre ne gimiluongo ni nerves. Mar adek, mar ang'wen mawacho, koro nyalo timre ne ler mar lwedo. Kendo kaka nawacho, nyalo bedo ni ng'ado lweti, kata nyalo bedo ni in gi masira mar accident, nyalo bedo kaka thurwa kae sani, kaka nyocha wang'eyo ni nitie joma hundu mang'eny, ng'ato tong'o wadgi go panga, kata jobanda ng'ato tong'o wadgi go jala, to koro iyudo ni koro ler mar remo timang'o? Ong'adre. Koro ochwer, to ka osowe chwer, koro remo kendo ok dhi e lwedo, koro lwedo kendo bedo gi chandruok, koro ok ti kaka onego bed ni tiyo. Magina thothne gibiro kotende kod hinyruok kata masirni manyalo biro e yore mopogore opogore, kati ma wacho ni moko bende kotende kod tich ahinya mar lwedo, kuom ranyisi kaka ni pimonwa kacha jogo ma samoro go chapa, jogo matiyo kod simu kod gik makamago. Daktari, samoro ng'ato dwani mondo mi ong'iyane ni lwetene bende gitiyo maber, nikech thothne nawinjo kwacho ni jomoko ok nyal timo kama, jomoko bende ok nyal elo lwetegi to giloro. Omiyo ka ng'ato dwa ng'eyo ni lwetene tiyo maber, onyalo winja koso ntiere gigo ma onyalo timo pile pile mondo mi onyisi ni lweteni gi to gitiyo maber, chakre choke iye mwadhi nyaka e leche, mwadhi nyaka e tonde mag leche matindo tindo. Mokwongo onego bed ni inyalo ting'o gimoro. To kiko bed gima pek ahinya moingi. En gima isike ting'o. Mano wanyalo luongo ni en power grip. Inyalo kawo gimoro ti itimang'o? Iliere lweti. Kata ndo. Koro mani luongo ni hook grip. Inyalo make, to kineno to ok omake gi ei lwete, omake gi lith lwete. Mondo ka lith lweti kamae kok inyal mako, mano chal ka gima nitie leche moko timang'o? Mokethore kata manyalo bedo ni ool. Mar ariyo,
nitie miluongo ni power grip. Inyalo diyo gimoro e lweti matek. Iso winjo ka jok moko ywak ni ng'ane omusa matek ahinya. Mano wacho ni mano iluongo ni power grip. Power grip ni ng'ato nigi grip maber e lwete. Mar adek nitie miluongo ni chuck grip. Ma koro chal ka gima idwa ndiko. Ni koro wadhi e fine. Ni koro lweti inyalo keto e lith lweti ariyo mokwongo gi lweti maduong'. E lith lweti maduong' to koro inyalo timo ang'o? Inyalo ndiko. Nitie koro miluongo ni pinch. Pinch ni en koro inyalo keto gimoro kind lith lwete ariyo. Koro mano wacho ni inyalo control, iluongo ni fine coordination. Koro magi gik ma samoro ka jatuo biro kwaneno, to inyalo neno ni gin gik moko ma kata bechgi ni malo ahinya. Inyalo yudo ndom kata kube mantie e ot, iting' inyalo bedo gi gimoro midiyo e lweti. Kata joma nigo tonje, kata joma diyo tonje, mondo iwinje iluongo ni otonje daktari. Otonje mondo idiyo tonje maber. Ibro winjo ka bende be idiyo tonje maber kata sani odok piny. Kata sami luoko irugo lwete, seche mibiyo law cha, sami biyo law, mano be inyalo winjo ka lwete ni tiyo maber, kinyalo ndiko maber, ok indik ka daktari. Inyisowa gimoro kuom dakteche ma gin ranyisi ni lwete ni tiyo maber. Asto inyalo mako gik moko e lith lwete ni ariyo. Kind lith lwete gi ariyo. Mano en maduong' kachiel kod mokwongo ni kata ariyo gi kende. Ma koro mi gimiluongo ni fine touch. Nitie gimomiyo kwa dhi e picha mar ariyo kata moro matang'o kuma leche chal kata kuma leche kalo. Waboneno tudruok. Tudruok mar lwedo kaka timo kama kidiyo kata lwedo ma iting'o kata lwedo matimo fine touch maluongo ni precision. En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod Dr. Mamo e chuny boma maduong' ma Kisumu. Kawuono wang'iyo lwedo, hinyruoge manyalo wuok kuom lwedo kod chandruoge manyalo yudo ponono ni lweteni ok dhi maber mokalo. Waka oyoyo ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD. And Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Ngor ni raha peke yake. Lizi nitie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through kamano. Yawajo wadu matandi soreni. Saturday kose chopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kach. Tum Dagmor. Ngesu kangesu sangwen otieno. Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya si. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mutani saniji tema pek. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich. Saa 1 gi dakika 45 otieno. Oh, nice dashboard.
Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kacha luedo, wang'iyo kacha fuoni maloso luedo, ido kacha ni luedo nitiere kod choke mang'eny mogik manyalo romo 34. Nitiere tije mang'eny ngima waduto te ka mondo mibed kod ngima mayot kata ngima mabet berbere en nyaka ibed kod luedo matiyo makare. Mabende daktari osepimonwa kacha kaka inyalo fwenyo ni lweteni tiyo maber kata ok ti maber kata mako en mana ka luedo tiyo maber. Daktari waneno kacha ka mos ng'enyne iyudo ka chandruoge mag luedo biro kotenore kod masirni. Kopogore kod masirni, ang'o gini kendo manyalo kelo hinyruok mag luedo? Tuoche manyalo kelo hinyruok mag luedo naso wacho wach sukari. Mokwongo nyalo bedo ni joma nigi tuo mar sukari iyudo ni wach ler mar remo koro ok ter remo e kaka dwarore. To koro ka gitel remo e lith lwetgi to koro thago kata miyo leche ok ti malong'o. Koro iyudo ni joma pien ogiwinj ka pien kata sensation ogiwinj ka pien kimulo to winjore. Mago mokwongo. Mar ariyo gin jok manigi tuo mar gout kata mar arthritis. Mano gin jok manigi masira kata joma oyudo injury. But gin jok ma niwach kido mar tuo ma gin go iyudo ka koro gin gi yot mang'eny moingo jok moko mag yudo tuoche matimo luedo. Koro niwach arthritis miyo koro luedo bedo mayom mokalo kaka onego bedi. Inyalo yudo ni nitie jok moko minyuolo gi chandruok mar gimoluongo ni collagen kata gi chandruok mar choke. Koro choke gi yot mohewo kaka mag jok moko. Kiyudo kendo ka gihinyore mayot moingo thoth jok moko. Lakini ng'enyne masirni mabiro e luedo ng'enyne en mar yani tuoche mabiro e luedo ng'enyne en mar masirni. Mar ariyo mar adek kaka nawacho, inyalo yudo ni nitie joma nigi tuoche mobiro niwach kute mag bakteria. Ng'ato samoro luedo ong'adre gi pala kata kudho moro chwoye kata nitie sindan. Waseyudo joma thoth ma samoro oluoko law to law nigi sindan to sindan chwo lwete kata wembe ng'ade to kodhi kawo yath to tetanus samoro donjo kata gimoro donjo e lwete to iyudo ka koro lwete nitie nyaka gi tutu to koro okonyi lwete ok timang'o ok nyal tiyo maber. Nitie joma kaka nwaso wacho jok magoyo chapi, joma tiyo gi kompyuta mang'eny tiyudo ka iluongo ni wear and tear. Gitiyogo mang'eny ma koro lwedo koro ol to koro iyudo ka leche kata ring'o mantie kanyo ok ti koro maber. Koro mage kidenje mopogore ma ng'ato nyalo bedo gi chandruok e lwedo. Wang'iyo kacha tuo mar sukari pimonwa kacha nyalo kelo chandruok ma koro ok iwinji kata kapo nono ni mulo mach ok iwinji nikech remo ok chop e lith lwedo mabeyo kata remo ok chop e kidienje mopogo kata mana e pien del gimoro wang'i to ok iwinji kata bende samoro nikech tuo mar sukari iyudo ni adhonde ok chang mapiyo mana nikech remo ok chop kaka dwarore. Wamule arthritis kaka otimo lwedo mabende nyalo kelo hinyruoge kata chandruok mar lwedo mana matin nono. Arthritis niwach koro okelo kendo kaka wacho ni nitie arthritis ariyo. Nitie arthritis ma waluongo ni rheumatoid arthritis. En obiro niwach e kind lwetegi kata giluongo ni joints e lith lwetegi en kanyo mo othaga ahinya. Koro iyudo ni kanyo nitie ng'at ma kochiwo kinyi to winjo rem ahinya kabisa. Thothne e kind lith lwetegi on the joints. To koro gima timre gi rheumatoid arthritis no iyudo ni ka timre kamano to chokego chako chamore. To gichako bedo mokuot. Koro iyudo ka ng'ato nigi rem ahinya,
lwetege kuot, kochiewo kinyi to oneno ni ok onyal kunjo lwete. Kotemo kunjo lwete to winjo rem kabisa. Ka jonenowa kata jowinjowa sani nigi gima chal kama, to onego bed ni gineno daktari. Onyalo bedo ni en gi rheumatoid arthritis to okia. Arthritis moro ma waneno bende nitie arthritis miluongo ni gout arthritis. Joma nigi gout gichamo ring'o mang'eny, gimadho bia mang'eny, to koro gout gimiluongo ni crystals ma iluongo ni uric acid bedo kendo e lith lwetgi, e kind lith lwetgi mamalo gi, kendo ma ariyo ma mogiki. Kosebedo kamano to gin gi rem gi kuot, koro kendo lweti ok ti maber. Mar adek, arthritis mar adek to en arthritis mar koro mar ol, kata miluongo ni osteoarthritis. Otimo joma koro hikgi osogwaro kuom ndalo mang'eny. Kendo mano iyudo ni en otimo ng'enyne ng'ut lwedo, to sana otimo ga chong gi bam. En lwedo ok ong'eny ahinya, to kata kong'eny tiyudo ni koro lwedo wan gi miluongo ni stiffness, koro ok onyal sudo. En ka gima okwamo, omoka matima, niwach koro chal ka gima lith lwetigi otudore kata omokore. Mano koro moko kamano bang' thuolo marom nade kisebedo kod chandruogni? Inyalo bedo niwach ko samoro ok gidhi neno dakteche, to samoro niwach remo ok gitim physiotherapy e lwedo, ok gimi exercise moromo. Koro iyudo ni ka en chandruok koro masiko gware. Ok wasik wanene ahinya, mathoth waneno e lwedo en gout arthritis gi rheumatoid arthritis ng'enyne kabisa. Erokamano ahinya. Manyiso ni kaber to nitiere kaka onego bed ni bende itimo physiotherapy e lweti, kata idhi ir lakteche molony e weche mag physio gi nyisi kaka inyalo ga timo physiotherapy ne lweteni mondo mi iketgi e wi kokgi. Ma kapo nono ni en remo to onego bed ni ifwenyo ni remo ringo maber. Kapo nono ni arthritis osedonje tinyalo fwenyo mapiyo piyo, nikech inyalo ling to kare mana kaka niwacho cha, chokego koro chako chamore, ang' nokel ni chandruok. Daktari dwani mondo mwang'e ne bende ranyisi mamoko kopogore kod rem, kopogore kod gik ma itimoga pile pile ma samoro ok inyal timo, kata kapo nono ni ing'iyo lweti tinyalo neno ni samoro entiere kod pogruok. Nikech kaka niwacho ni samoro nyalo kuot, samoro entiere gimoro mano ng'ade. Ranyisi magi kendo making'iyo to inyalo neno ni nyaka bede ni lwetenagi to nitiere kod chandruok. Inyalo neno kata inyalo winjo. Mokwongo ni samoro inyalo kia ni ihinyo lweti, to gima nyalo ng'isi ranyisi en gima luongo sensation kata winjo e lwedo. Inyalo winjo ni ka ng'ato dhi mosi kata ng'ato muli to lwete ni e lith lweti, lakini okiwinji. To gima nyalo timo kamano kendo kaka wanyalo wacho, onyalo bedo ni kaka nawacho, onyalo bedo ni nitie infection, onyalo bedo ni hinyori, nyalo bedo ni niting'o kata samoro nitie jok ma ting'o nyithindo gi lwetgi, to ging'iko lwet nyithindo to gikia, to koro ineno ka nyathini gi lwedo mok timang'o mowengni. To king'iyo lwedo kae tineno ni nitie leche madhi e lwedo, to ng'enygi gin leche adek. Mokwongo en median nerve, ma kineno lwetegi adek kama, kitimo lwetegi adek kama, to ibo neno ni median nerve biro ka gi mbele koni, obiro koni mokwongo ni, mar ariyo gi mar adek gi nus mar ang'wen gi ka e. Koro kibro yudo ni in gi chandruok e lwedo adek gi nus, to samoro ibro yudo ni median nerve ni motimang'o ema nigi shida. To kiwuok koni mar ang'wen gi mar abich gi bathe koni, to ineno ka ulnar nerve otimang'o emothagre. Mano e chwech Nyasaye momiyowa. Niwach ng'ato nyalo paro ni en ler achiel kende motimang'o, en leche achiel kende modhi e lwedo. Moko gi nyaka gi nus. Koro kiloko lweti gi toke koni, tiyudo ni kendo koni iyudo ka nitie median nerve matin, radial nerve matin, asto kondo kendo nitie ang'o ulnar nerve. Koro gin leche adek mopogore mantie lwedo. To leche gi kendo ok gin mana mag winjo, gin leche kendo madhie e ring'o kata gima waluongo ni muscle. Koro nitie jok moko ma samoro lero ohinyore niwach ong'adi kata nitie tuo moro amora, to iyudo ni magi kende matiyo, to moko gi ok ti. Kata moko gi ok ti, to mae kende matiyo. Kotenre kod leche ma owuothe igi. En lwedo achiel to leche mopogore nitiere igi. Gin leche adek mopogore, gitimo tije mopogore kinde ka kinde. Daktari, samoro ng'ato nyalo bedo kod hinyruok mar lwedo, mana kaka niwacho cha, ni samoro nyalo bedo kod hinyruok to king'eyo ni hinyori. Inyalo bedo kod infection, to samoro king'eyo ni infection osedonje. Ere kaka inyalo fwenyo ni sama kapo nono ni ok iwinji kata ok ine ranyisi moro amora, ere kaka inyalo
yudo kony kata ere kaka inyalo konyori mondo mi gini kik dhi ahinya nikech samoro nyalo donjo imulo pi to kiwinje ka imulo pi samoro inyalo pok imulo pi maliet ma bende ang' nomed chandruok bende wathoroga bedo kod cases aina go wan go to gima timore ni dhano chayo lwedo ahinya e gima wafwenyo dhano kokalo kuom kogno gi gik moko inodo ka ng'ato nigi chandruok mar lwedo to gwaro go kuom ndalo mang'eny wanyalo bedo gi samoro gima ji neno mang'eny sana iluongo ni ganglion apani so neno samoro ka ng'ato lwet moro kuot koro ok onyal sudo lwete ti ogwaro go kata igni moko madhi 20 to kopenjo to nowacho ni gino an gi chandruok no lakini dong moko gi pod anyalo tiyogo niwach lweti kaka Nyasaye e kind chwech mar Nyasaye inyalo golo lith lweti kata adek to pod itiyo gi adek modong koro ng'ato wacho ni ando moro ni pod atiyogo pod onyalo konya ong'iyo gi ng'ol neno lakini watemo ng'iso jowa ni kik ing'i gi ng'ol Nyasaye nokokete kamano ok nokete kamano to samoro lith lweti achiel ma ok itigo no nyalo miyo koro tich mitimo koro ok onego bed ni itime kaka onego bed ni iyudo konyruok kode ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni hinyruok mar lwedo mantiere godo ni en serious nikech inyalo fwenyo samoro ni en serious kata nyalo kata wito ngimani po nono ni ok ikawne okang' mapiyo piyo kuom ranyisi ka po nono ni iyudo masira gimoro nong'ade koro ineno kopuko remo mang'eny inyalo ng'eyo ni mano serious donge magi kendo maki neno tinyalo wacho ni gini serious gini onego bed ni aringo ne ka laktar mana kaka niwacho cha ni thothne wantiere kodgi to kwakawo gima serious mokwongo anyalo wacho ni masoneno ni ng'ato nyalo bedo nigi gimiluongo ni stroke remo ok nyal dhi e obwongo to mokwongo mong'eyo kata mowacho ong'iso ni daktari nadhi kawo kalam to lwarna to ing'e ni en owacho ni nolwarna taweyo to kanyo ema timang'o kanyo ma chandruok nochake mano en communication mano en tudruok mano tudruok koa e obwongo nyaka e lweti koro nodhi ting'o kube ma joting'o ga ma 5 liters cha koro ok onyal ting'o kube e lweti to gore piny to oonge masira to owacho ni tang'o miyo kube ni to owacho ni maybe kata samoro en mana okamake maber kotemo kendo to yudo ka ok nyal samoro ng'ato dhi ndiko to oneno kondiko kar mondo ondik kaka ondiko maber to ondiko maringo kata mamiel mano ng'isi ni nitie gimoro matimre ang'o e obwongo kata e leche mantie to gin tuoche manyalo biro kaka lwedo ni wach en gimotudore kata nitie tuoche mar ng'ut manyalo biro to miyo lwedo timang'o miyo lwedo ok ti kaka dwarore ok ti niwach leche madongo kaka nawacho median nerve alna gi radio nerve no gin gi e ng'ut koro gin gi kata gi growth e ng'uti inyalo yudo ni lweti ema timang'o ema nigi chandruok mok ti mokwongo iyudo ni koro lweti ok iwinj rem ok iwinj ka gima lweti kata iwinjo ka gima lweti nitie gik machwoyo kata gima luongo ni pins and needles tiwinjo ni ng'ato wacho ni mano ok en gimoro maduong' to kara en gi growth ma pok ofwenyo e ng'ute ma kaponono ni intiere gik moko ma iwinjo e lweti to ok onego bed ni ikawo gi e yor oyiem nikech samoro gimoro ema otimore kamoro to tudruok kaka del otudore nyalo nyisi ni gimoro rach kamoro wakawo yweyo mana matin ka waduogo to wadhi nyime kod Dr. Mamo en penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu Nyinga en Christine Otingi, ane mawero wer mar baba kiyie itaya. Mondo ibed gi skiza tune marani, dimana star, 8 6 star, 4 1 9 hash. Ramogi TV, en e od jower duto te. Let's go! Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo.
kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, Ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Ni polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi, wakikiuka sheria za nchi, wakiua na kupiga risasi hata watoto. We have seen a rogue policeman in plain cloth shooting an innocent Kenyan. Apisas mag obila koriseo kuom tiyo gi teko mathoth ka girakore gi jong'anyo, gino makoro wachore ni osenego ji 30 kochakore dwe mar 3 higani. Kweth mar Azimio la Umoja wacho ni ogai margi Raila Odinga nitie kendo ngimane ni kare kaluwore gi penjo mag joherane mapok onene e lela kuom ndalo 8 koro. Wuono business ni chien kabisa cause kaka nadonjo gokinyi Nyasaye okonya mating'o ji 2. Jisandre kata hospital kidhi kuro kata kijine chef ku card maren chef onge gimo konyi. Ohala kod yore wuotho chako duogo kare odiochieng' mar 2 mar ng'anyo mane oland kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Luedo en fuon manigi tich mang'eny mokalo. Luedo en fuon ma olosi kendo ger gi gik mopogore opogore. Luedo en fuon manyalo nyisi kapo nono ni nitiere tuo moro kamoro ma bende ibro neno mana ranyisi gi e lweteni, kaka kapo nono ni intiere gi growth e ng'uti mana kaka daktari owacho nocha. Daktari ponono ni ng'ato obiro kod chandruoge mopogore opogore mag luedo, moko mikelo kod masirni kata moko ikelo kod tuoche. Thothne utimo diagnosis nang'o kata utimo penj mage mondo mi onyis ni ma ato en ma akum ranyisi ni wacho wanyalo bedo kod arthritis e lwedo, wanyalo bedo kod infections e lwedo, tuoche kata kute mopogore opogore e lwedo, wanyalo bedo kod masirni manyalo kelo hinyruok kata chandruok e lwedo. Ka ng'ato biro e ofisa penja wechegi, mokwongo nyaka kaw historia kata iluongo ni history mondo ang'e ni chandruok nochako nade. En rem miwinjo kata en lweti ma koro tho thudhno ok iwinj maber, gokinyi kichiewo tiwinjo rem, to kwasetimo kamano to wadhi watimo clinical examination. Gimano watang'o cha power grip, hook grip, fine precision. Ntie samoro kwadwa ng'eyo gima katimre e obongoni to wang'isi kata ni tima gima chal kamae mondo ane ni bende mani wach mae koro en coordination. Lweti bende konyo wa mondo ang'e ni be in ng'ama nyalo timo coordination. Mano be mana mana exam ma kibiro jok mane gi tuo miluongo ni Alzheimer's disease kata jo miluongo ni Parkinson's, wasobedo gi jo miluongo ni Parkinson's. Joma nigi Parkinson's ng'eny gi ok nyal timo kama, ok ginyal loko lith lwetgi mbele gi chien. Ido ka gi timo kama to samoro kotamre to gimiso. Mar ariyo, samoro kwadwa ng'iyo ni gi coordination to wanyalo ng'isi ni ket lweti mbele, tiket igol lweti, imak wi lith lweti timak umi, tima kama kiumo wang'i. Tiyido ni jok moko ok nyal timo. Kata kiumo wang'i kitemo tibo yudo kinyalo yudo. Kata in item sani ibro yudo kiumo wang'i to itemo to tie jok moko man gi tuoche mag Parkinson kitimo ka giumo wengegi to yido ka gitimo okalo gibayo gikalo. Tie jok moko sano wanyalo ng'iso gi ni kwa paro ni in gi nerve injury to mi kamoro ichak ndiko ni ndiknwa kata nyingi to ibro neno ka handwriting no onge fineness. Gik moko machal ka ting'o gik moko moso ng'ato, timo lweti ni tima kama kende, mino gimoro kata tima ma kende, kok inyal timo ma to ang'eya ni mang'o mantie leche moko moso timang'o moso hinyore. Niwach ma kende kinyalo paro ni en gimoro matin, lakini ka lerni mar median nerve ohinyore to ok inyal timo kama. Ka timo kamae, ka lerni mar ulnar nerve otimre to ok inyal timo kama. Timo kama keni be inyalo timo kama. Tie jok moko ma ok nyal loko lwetgi kamae. Ido kotimo kama to ido kamae
mae timre kama. Kata nafasi kindariyo gi mano ken mano to ber. Nitie jok moko ma an kaka an gi pogruok gi jok moko. Nitie jok ma to bera. Idon nitie jok moko ma koro lwetgi ok timang'o. Ok tingre kama koro ma waluongo ni bishop sign. To ineno ka ng'eny bishop timoga gwedhi kamae. Koro mano bishop sign. Koro bishop sign kin go to wang'e ni in gi ulnar nerve injury. Koro mago gik mwanyalo timo to wang'e ang'e ni jatuo no nigi timang'o clinical examination. Ko wawuok okang' no to wanyalo dhi to watimo investigation kata wanyalo dhi wapimi. Pim wanyalo pimo gin pim mathoth lakini ma wapimo maduong' ahinya en go picha mar x-ray. X-ray mabiro ng'iyowa ni chokege ok ti kata nitie kuma chogo tur. Asto kwa wuok kanyo wanyalo timo ultrasound. Ultrasound ng'enyne en mar ng'iyo ring'o kata muscles gi tendon. Wanyalo neno maber. To hie e lwedo niwach en kaka nang'isi ni en gi choke madhi 34. En gi leche, en gi ler, en gi mo, en gi spaces ma ok wanyal neno gi wengewa. Ka wadwaro ng'iyo maber to watero jatuo timo test miluongo ni MRI manyalo neno lwedo maber mondo wang'e ni ere kuma shida timang'o. Shida nitie. Lakini ng'enyne en daktari neni wuoyo kodi utimo exams go to bang' mano wateri e test obed ultrasound obed x-ray obed MRI. To leche hie kaka median nerve ala nerve kwan dwa neno ni onge otiyo nadi to nitie gimiluongo ni electrophysiology ma waketo probes moko matindo to wapimo to waneno kaka nerves gitiyo. Mano bende timore e Kisumu ka sani. Ma kopogore kod wang'iyo choke, wang'iyo leche, wang'iyo nerves, yani waseng'iyo nyaka ring'o mantiere e lwedo. To nitiere bende nitiere kidieny moro mar lwedo mapok wamulo daktari ma bende thoro bedo kod hinyruok. Mano pien del to koro mano ng'enyne en kijo chandruok kata in gi tuoche moko. Kendo pien del kin gi tuoche moko machal kaka ndalo moko wawacho wach TB. Samoro TB kiyudo tiyudo ka lwedo pogore. Gima TB kende ok mule nang'o en lith lweti. En chogo. En koki gi wich kende. Chogo omulo. Pien nerves gang'ogo mulo. To lith lweti inyalo yudo ka lweti ma iye tendo tegna ahinya. Kendo kata kin japur kata jatich ahinya tiyudo ka timang'o kotek ahinya. Mamalo ni to okotek. Kendo en mosiko hinyrega ahinya ka ji otimang'o ka ji oyudo masira. Niwach eno oyot to yom bende to ma iye to tek ahinya. Chwech Nyasaye kaachiel kod tije ma ng'ato tiyo miyo kamoro nyalo bedo ma otegno. Daktari, seche ma isetimo nonro gi duto te ming'iyo chandruok kama ifwenyo ni ma nadwa ni mondo mwamula ne mana matin nono kidienje mag thieth mag hinyruok mag lwedo. Mokwongo kidienje mag thieth mar hinyruok mar lwedo ma otimo mokwongo hie kwaso ng'iyo en ni ng'eny lwedo gi ko ok en gima watero e baro. Wasik wang'iso jowa mondo dhi otim physiotherapy. Mondo dhi otim rieruok mar del, rieruok mar lwedo. To physiotherapy en gima samoro wachako e osiptal to kendo waduogo watimo kada wang'isi mondo itim kata ng'o e odi. Niwach nitie gima nyalo timo kata kao mpira to matindo kata mar tennis ma tinyalo diyo tiyudo ka lweti timang'o yudo teko. Mar ariyo nitie moko ma koro biro dwaro yedhe kaka koro mana wacho ni jok magoyo chapi mang'eny gi tiyudo ka lwedo no kuot. Koro wanyalo miyi yath mar duoko rem gi duoko kuot kuom ndalo madhi kata dweche 3 kata dweche 6. Ka mano tamore samoro biro ni watimang'o wachuoyo sindan e lwedo mondo wachuo steroid yath ma miyo koro kuot no timang'o dok piny. To kotamore kabisa ema koro watimo ga to watero ji e bero. To bero ng'enyne wabaro mana jomo odonje masira to ng'enyne watimo gi emergency. Niwach lwedo wang'eyo ni lwedo en gima ka ng'ato olalo to lalo mwandu ne mang'eny. Awinjo kimulo kar steroids daktari ma bende thothne ichuoyo e lwedo. Wantiere ga kod hinyruok moko mag lwedo ma yudo ni thuon lwedo kata lwedo maduong' ni ema nitiere kod chandruok. Samoro omoka kama ok onyal dolore, ok inyal
to bende samoro nyalo yudo kokuot kato thothne bende awinjo ga nikech ok an laktar koro ibiro pimonwa yudo ni ichuo steroids mondo mi remno kachiel kod kuot odog chien. Ponono ni steroids gi ochuo kuom thuolo malach ok onyal kelo chandruok ma nyalo tenore kode nikech usenyisa kaka lakteche ni gimoro amora moket mang'eny ahinya e del nyalo kelo chandruok kar mondo mi okel konyruok. Mano nitie niwach kitiyo gi steroid ndalo mathoth kata ndalo mang'eny to ibo yudo ni kata ringo kata tendons go gichako bedo mayom magi ng'adore. Ginyalo yieche? Magi yiech iluongo ni tendon tear. Koro gima watimo ni jotuo ma wamiyo steroids ok waketgi ndalo mathoth ahinya. Ka ng'eny ahinya to higa achiel. To bende ok en yath michiwo kata pile pile. En yath michiwo dichiel e dweche 3 once in 3 months. Koro ineno e higa achiel iyude mana ding'wen kende. Bang' mano ko waneno ni onge pogruok to ng'enyne wadhiga to watimo bero mondo wang'e ni shida ni kanye. Bero ni watime e theater to ng'ato daktari rwako nyaka microscope niwach gigo kaka isoneno gin lith lweti ni tin. Koro gik maringo iye kanyo tindo moingo kata lith lweti to ging'eny. Koro mondo ibar gi maber mondo ing'i kuma chandruok nitie nyaka irwak gik miluongo ni loupes kata microscope mondo ing'i maber gi chandruok mantie. Bang' mano kwaso thiedho mwatwang'o mwadwoko kaka wanyalo temo to wadwoki kende e physiotherapy. Physiotherapy ne ema gima duong' ahinya joma yudo hinyruoge mag lwedo. Niwach lwedo kok sudi kata lwedo komoko kendo kata kitimone thieth ma surgery to koro onge pogruok ka gikok itime. Malakteche ma olonye weche mag ruecho kata physiotherapists nyaka oganda bed godo machiegni nikech yudo ka ng'enyne samoro nyalo konyi migeng' moko kata inyalo wuok e chandruoge mamoko kotenre kod physiotherapy ma inowuon kata laktar nyalo timoni. Daktari wasemulo kidenye mopogore opogore mag thieth kachiel kod hinyruoge mag lwedo to maino ne waketo e masirni ma bende nyalo biro kotenre kod hinyruok mag lwedo. Ni dhigori piny isiro gi badi, samoro iyudo ka gimoro ne dhigoyi igeng'o gi badi igeng'o gi lweti mondo mi iyud kaka inyalo konyori. Manyiso ni wanyalo bedo kod tur mar choke bende e lwedo. Daher mondo mwamula ne mano bende ponono ni yudo tur mag choke mag lwedo. Ginyalo bedo choke mopogore opogore gin 34 e choke gi. Ponono ni gi tur thothne thieth chalo nade? Ne thieth machoke gin kidieny ariyo. Mokwongo wanyalo thiedho mok wabaro. Mano luongo ni non-operative management. Mar ariyo wanyalo timo operative management. Non-operative kata mok wabaro watiyo gi gimiluongo ni splinting kata watiyo gi gimiluongo ni casting. Splinting wacho ni lweti ni kotur to wang'eyo ni lwedo kata chogo kao gimoro wige 6 kata kuom joma dongo wige 6 to nyaka wige 8 mondo gichangi. Koro waketo ni gimiluongo ni splint mondo lweti ni tikitmango kikochapni ahinya kuma otureno. To bang' wige 3 kendo waduoki e physiotherapy mondo lith lweti kendo kochango kichang kotimango kochung' tir nyaka beni pod onyalo dolore mondo mi otitije mopogore opogore. Koro splint no wamiyo splint ma nyalo miyo lweti timango nyalo miyo lweti sudo. Mar ariyo wanyalo timo casting. Casting ng'enyne waketo ng'ut lwedo gi lwedo motur. Mano gima luongo ni omwogo. Ji luongo ga ni omwogo. Kata plaster. POP, plaster of Paris. Wabiro to wachweye to kuma oturno wadwoko to waketo plaster. Kendo waketo plaster kuom wige 6. Bang' wige 6 wagolo plaster kendo waduoki e physiotherapy mondo lweti kendo kik moki. Mano non-operative ng'enyne. Operative nyalo bedo tieng' diriyo. Mokwongo onyalo bedo ni wabaro to wang'iyo kumotur to waketo chuma e tiende kanyo. Chuma inyalo ket koa e lith lweti nyaka egoki kamora amora. Kuma wanyalo yudo ni nitie chandruok wanyalo keto chuma. Nitie chumbe matindo gi chumbe size gi madongo. To chumbe go nitie kaka iketo gi. Nitie moko ma kihinyori ma in gi infection ma in gi chilo koro kwanyal keto ni chuma gi iye. Waketo ni chuma gi exofix kata gimiluongo ni aerial. Hapa ni soneno jok ma wuotho to nitie chumbe moko manene e lwetgi. To
mar adek wanyalo timo keto chuma mokwa yao pien. Wantie kawateri theater, nitie x-ray mwatiyo go to waneno kaka lwedo chal, to waduoko, to wamako kata gi waya, kata waketo chuma, to okwang'ado, okwabari kaka nonyalo baro ji chon. Mano be sani timre Jaramogi hospital. Niwach wan gi technology no, wan gi machine miluongo ni siam no Jaramogi. Erokamano. Daktari thoth ne yudo ni samoro ng'ato yudo thieth onyalo bedo kaka mag tuoche mopogore opogore, kata samoro otimne bero kaka ne wawacho cha, samoro bende matima management moket plaster gi oko. Ere kaka ng'ato nego beni ritore e diere ma oyudo thieth? E diere ma oyudo thieth mokwongo kendo abro duogo physiotherapy e hie gima wawacho ni ng'ato nyaka bedgo. Niwach lwedo ka kitimo physiotherapy to lwedo komoko ma koro ok sud maber, tiyudo ka lwedo koro ok chang maber. Mar ariyo en ni jowa koro nyaka bed jomodbindo dimbore kendo ma patient. Niwach samoro in garaka mar tiyo gi lweti to lwedo ok ochango. Tidhi tineno kiting'o kata kube moro tiyudo kendo koro ng'ikore. Koro kumano makre cha kendo koro ok makre owere. Kata waya uchako wuok. Koro ok ochang kaka onego bed ni timang'o ochango. Inyalo yudo ni sama nitimo bero nyalo ga timore ni nitie leche moko mano ng'ad, kata ni ok ni daktari no ng'ado, but niwach operation ne tek to ng'adore. Koro iyudo ka in gi nerve injury, koro lweti ok inyal timang'o, ok inyal sudo kaka nonego sudi. Koro mano kendo dwani wateri physiotherapy mondo wane ka lwedo no nyalo chango. Niwach leche kata nerves gin gikawo kata nyaka higni 2 mondo gitimang'o, mondo gichang maber. To samoro gidog kaka nonego bed ni gibedo. Koro iyudo ni in gi ng'ol moro matin, lakini gik moko pod inyalo timang'o, inyalo timo. Samoro inyalo yudo ng'ato mobiro masira moyudo, lith lwetege onge, ok inyal duoko michom gi kaka gimakore, to koro en nyaka koro wares ngimane kata wares lwete mondo kik obed gi infection. Niwach kobedo gi infection to koro mano infection mabro dhi kaka tudruok mar lwedo nitie, bro dhi nyaka e del. Koro samoro jogo wagolo lwetgi, obed lith lwedo, obed lwedo, nus lwedo kata obed lwedo te, iyudo ni watimo negi gimilongo ni amputation. Koro mano be nitie. Ni mano thieth maybe inyalo chiw kong'ira gi masirni kata masira ma ng'ato yudo. Wach mogik minyalo wewa godo kotendo kod weche hinyruoge mag lwedo? Anyalo wacho ni hinyruoge mag lwedo gin hinyruok moneno ahinya. To tie dakteche sani ma kaka anan gi thuolo gi ng'iyo gi thiedho lwedo, hinyruok mag lwedo. Onego bed ni ka ng'ato nigi hinyruok mar lwedo, odhi to neno daktari. Watiyo gi joma timo physiotherapy kuom ndalo mathoth. Gin dakteche kendo malony gi kaka lwedo onego bed ni tiyo. Mondo ng'ata ka ng'ata monenowa kik ng'e ni lwedo en gima nyap. Lwedo en gima en mwandu. Ananeno ka gima lwedo en mwandu e del. Erokamano. Poni ng'ato dwa tudore kodi daktari, inyalo yudi kanye? Dr. Mama inyalo yude Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Asto bende akonyora gi oganda wa e osuptal miluongo ni Hava Medical Center kona Maji Manyata. Namba mar 0714 8 1 5 0714-815-323. Irudhe chien kanya kata kamano. Inyalo nuo. 0714-815-323. Erokamano. Mano en Dr. Mamo oyudore Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital kachiel kod Hava Medical Center. Hava Medical Center. Hava Medical Center e chuny boma ma Kisumu. Daktari wacho kacha ni lwedo inyalo ng'iye kapo nono ni pok ikaw ga maino mondo ming'i lweteni, kawie thuolo mar dakika achiel kende ing'i lweteni. Gik mang'eny ma ok inyal timo ponono ni ok irito lweteni maber. To ber kinyalo rito lweteni e yore duto te minyalo mondo mi kik chop kama ing'ade lweteni, amputation kaka ni daktari owacho cha. To nitiere moko ma bende nyalo mana timo kendi mondo mi ifweny ichiki tipo nono nitiere chandruok moro amora, idhi iyud thieth mapiyo piyo mondo mi ikonya ngimani makiny, kik iwit lweteni e yore mane inyalo geng'. Matayo chendo ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bobedo kod chendo mar Penj Laktar kama wacho ni ngima en mwandu, oriti masane.